ma bende koro riwore gi doho maduong' en ang'o? Apani en gima ber ka wayudo judges manyien nikech wan gi tin mar judges e Kenya ka to waneno ni the right to access to justice ma katiba omiyo kila ng'ato en ni part of it en ni kaponi in gi case onego bed ni dhi e doho tiyudo ng'at masavi to ka nitie backlog jo 8 koro komede 20 temo konyone. Akeni in kaluwore gi in Brenda kan mana kaka wakili kinyo kar mana kwana mag nyidende ni mano wakeini mabende noket kanya kuom judges mago jong'ad bura 20 nwaneno kanyo ka wakeini mine gina boro joma chuo gina 12 neno ko notem ketgi yo makare koso na gitemo gi balance no nikech for one yudo ka okiwinj ka jigo koko ni gender balance cha neno ka gitemo there's proper representation mar genders. Akeni wakili nyaka sani judges kata mana jong'ad bura mabende nitiere doho maduong' gin kwana mar 82 gisani kano med 20 mano 102 tiwacho ni e doho mano maduong' nego bed gi matin ne judges mano maromo 200. Akeni bende neno ka pod piny Kenya wantiere chien koso waseketo ongala manyime mar neno ni chenro ahinya mar judicial service ahinya kaluwore gi ratiro mag oganda e pacho ka indo chop dwachgi.